Gimiwacho Kisumo, apar maonge break. Kaka party, kaka wawacho pile ni azimio mar party mora mora en mondo donje sirkal. To adoni mondo awach niya, onego wanen mariek kaka ODM wabende. Nikech kane yiero ma 2017 orumo, 2018 jakom no mosore gi President Uhuru Kenyatta. Nikech mondo ne okel kwe e Kenya, mondo Uhuru Kenyatta ne kel kwe Kenya, mondo tembeza piny mayot, noneno ni nyaka okaw jakom Raila Amolo Odinga obed godo machiegni. En the same formula ma Ker William Ruto bi otiyogo. Kano neno ni mondo ata Kenya ni maber, jakom Raila Amolo Odinga nyaka bedi. En mana ni ka wang'iyo mbele kacha, wan bende wang' ni nyaka wagoye kwano maber makawa kaka oganda. Because ing'eyo ni ODM mostly jaluo ema nitiere iye mang'eny. Kendo jaluo ema ni kanyo mang'eny be ema miye support. Kata ka en maandamano, kata ka en kura, jaluo ema goyo. Ok onego bed ni saduto wan wachamo mana siasa, wachamo mana gini gi e bathe. Wan sik wachamo mana gi e bathe. Onego chikwa gi gini tir. Omiyo mane gima wang'iyo mbele. Ka ok wadhi e ker direct, miwacho ni kumi bila break no, to miwa wambe wabede presidency. Wabed kanyo mondo jaluo moro obede machiegni gi presidency moloyo kaka wasebedo. Mama ne manya bedo lek maduong' ahinya mar ODM momiyo ODM osiko wuon pesa. Lakini nyaka watang'. Nikech ineno kaka ta higa mokalo cha nochalo ka gima otug kodwa. Ikelo machiegni mana ni kore miyowago kaeto onge, kaeto ochako dhi kumachielo. Omiyo wan nyaka wanen mariek, kendo nyaka wapenjo duto monego bed ni penjo kaka oganda kendo kaka chama mar ODM. Nikech kata mana last time